Mana matin ne dweche ariyo nyaka County Assembly mar adek chak tich ywaruok osechako mienjo e moko kuom ute burago. Mae ahinya owuok tok kwal jotend migepe ma bende biro mako migepe mopogore opogore ka igolo ywak ewi joma owal kod kwan mine bende ma owal. E twak marwa mar mine wacho odhiambo ma kawuono watwa kod Mikkie Ochieng ma en MCA mogwel e County Assembly ma Kisumu. To kapok wachako twak wane gima notimore e Assembly ma Meru motelo jumani. Siwezi kunena out an individual person, na namba 2 hiyo ya kuvunja bunge, wakiona ya kwamba kazi haitaendelea, wakijisikia ya kwamba kazi imewalemea, employer wetu ni mmoja, mwananchi wa Meru. Kwa hivyo hata wakitaka kuvunja leo saa 8 ama leo usiku ama kesho asubuhi, Wameru wako tayari, tuko tayari, because hatuwezi kuendelea na serikali ikiwa na mivutano, hatuwezi kuendelea bila kufanyia watu wetu kazi. Wakiona that is the best route, it is acceptable. Mano kanyero, mano governor ma county ma Meru Kawira Mwangaza mabende osebedo kakale mathotha e jumani kaluwore koda ywarok mabende ntiere godo kod MCS ge kabende kawinjo kowuoyo kanyo en kaluwore kod buok mabende imiye ni ibiro thiche oko. Mage kid mamoko e weche mabende wang'iyo dhiambo makawuono mine wacho ka watwa kod Mikkie Ochieng mantiere e boma ma Kisumu, studio ma Kisumu. Mikkie oimore kapok wachaka ahinya to de jopiny ng'eny to Mikkie Ochieng en ng'awa to ere kako chopo kuma entiere sani? Oimore ahinya. An iluonga ni Mikkie Ochieng. To Mikkie Ochieng ne nyasuna Migori modaki Kisumu, matie Kisumu. To mondo nachop kawuono kuma antiere kaka jaod bura mogwel mar Kisumu County, nagora ne kom mar od burano e dala mar Kaloleni Shauri Moyo ma bentiere Kisumu County. Koro kuom tiyo matek gi kuom bedo ni ategno e chama nyaka na chak wuotho gi chama 2007 katieko school kaka Asha, ka pile pile kopo nitiere gik moko atemo matek mondo oyuda kendo an bende agole matin achiel manyalo mondo wager godo chama wa mar ODM. Kora paro ni mano koro gi matin moko emomiyo kawuono ni anya wacho ni antiere kaka jaod bura mogwel Kisumu County. Mikkie malingling moko bende wacho ni ini jafwambo gi keyo, koso ne ini jafwambo gi keyo? Nasomo e mbalariany fwambo gi keyo. An a trained journalist to na major in development communication. Koro asetiyo e ute mag fwambo gi keyo, kendo then bang' manoero tatiyo gi NGOs moko e Nairobi kuchocho kapok naduogo Kisumu mabe no nyuola e kendo nadongoe. Ero kamana ahinya. Kwe kawadongo e twakwa makawuono waneno kata wawinjo gima governor ma Meru Kawira Mwangaza owuoye kabende ibuoge ni biro thiche oko. Osebedo kod ywarok gi MCS mago ma Meru kaluwore kod weche mag walo jotend migepe. Inyalero matin ang'o momiyo ywarok makamendi biro kaluwore kod welo mosetim? Gimomiyo political parties temoga ahinya mondo girwak ji mang'eny or gibed gi ji mang'eny e yod bura koyier ji during elections en ni mondo ji obede e parachiel. Magi mora mora kidwa tim titime parachiel, ji bedo piny to winjore kaka itimo gine yo makare. Kaka ing'eyo Kawira nodonjo kaka independent, nodonjo gi independent party. Koro yudo ni ng'eny jok manie od burano ok nigi parachiel kode, or tegno mar chama oonge godo. Koro jok mantiere kachacha yudo ni mondo gimiye support mawinjore kaka dwarore ni kako iyiero, iyudo ka bedo matek koro ne ng'ato kaka en nikech oonge gi backup motegno mar party.
Erokamano ahinya. Jomoko bende aneno ka wacho kata wuoyo kuonde mamoko ni tag mitagego kata weche okale nikech en ng'ama miyo. Dibed ni kai koro irwaka rwaka wach ng'ama miyo nono koso? Anto to gi pacha to ng'ato koponi en qualified bedo kumoro okochuno regardless ni en ng'ama dhako koso en ng'ama dichuo, really e pacha does not matter nikech gima duong' ni be intiere gi qualification moromo to be jopiny noyieri kikamilifu mondo ibed kuma ore koma intiere no. Kamano notimore e yo makare, kati bed ng'ama dhako kati bed ng'ama dichuo, aparo ni oningo beni inyalo tiyo mowinjore. Wasebedo previously gi governors mamine kaka Governor Anne Waiguru, wantiere gi Governor mane mar Kitui Charity Ngilu, to negitiyo maber kabisa nikech ni gintiere gi qualification moromo. Koro achiel ariyo moko nyalo donje nikech winjruok gi relationship mantiere e kindi gi jok mutiyo godo, but in the real sense okapar ni bedo ng'ama dhako en hindrance mar bedo jatelo makare. Bedo mar joma mine no bende kelo paro mopogore e counties mamoko ma bende osegwel jotend migepe, kiwacho ni joma mine okomi lemo moromo kata mochwale gi tin kabisa. Mendi bende nen twak ma bende nentiere e County Assemblies Forum, wachno iro mara gwelo jotend migepe kimiyo lemo marom ne joma mine kod joma chuo. King'iyo gwelo mosetime counties ahinya nyama Kaluo, be ma ochopo kare? Okochopo kare. Okapar ka, in fact most nini counties ma Kisumu kata ma Kaluo kae okochopo kare in terms of yiero joma mine e kombe mowinjore mag executive to kata mane county assemblies. Iyudo ni gima konyo especially counties assemblies en nomination makoro kaka Anna donjo kaka jatelo mogwel. Kata king'iyo counties moko gi, king'iyo Migori, ng'iyo Homa Bay, idadi mag joma mine e kombe especially mag CECs go iyudo kani piny kabisa. To kendo gima nyalo wacho motegno en ni joma mine thoro bedo ni nigi luoro moro. Iyudo ni mondo gigolre oko, being ni political arena ong'eni is a man's world. Koro iyudo ka gibedo gi luoro moro mar mondo giwuog oko motegno mar dwaro kombegi. And then kenda paro ni mentorship kata mana empowerment mar joma mine mondo giwuogi, mondo gigore kata gilar kombegi bedo matek nikech ng'amo mako lwetgi malong'o samoro bedo ni onge. Kora paro ni matin mano nyalo bedo ni chendo e yudo jok moromo mondo ogore ne kombe mag county assemblies. Mikkie, ngeni iwacho makare ni jip malong'o onge kata jogo iko mabende nyalo bedo ni siro mine makamage onge. To in kaka miyo mosebedo kanyo, ang'eyo nuntiere gi riwruoge mopogore opogore, kata kamano e jotend migepe maendi bende biro no winjo bed ni isiro mine koso makoro iweyo ne governors nikech gine magiwalo jogo mabende gidwaro? Yiero ministers wang'eyo ni e docket mar governor en obro wacho obro chiwo chik ni mae ng'at ma afil ni nyalo pongo or nyalo dino kuma wadwaro ni based on qualification mar ng'atno, based on maybe experience mar ng'atno, based on gik mopogore opogore for each ministries mantiere. To okapar ni nyalo bedo ni kende, of course with consultation gi other partners nigi interest e gimidwa timno or e migao midwa yiere ng'ato no. Tiyudo ni kamano be pok otimore mogik ma ng'ani oyier mopuodhi, to nyaka kendo giduogi kendo e od bura mondo jok mantiere od bura gi be otem mar puodho jok ma gavana oyiero go ka ging'iyo ni be gihitimu gik monego be ni owinjore mondo gibed godo e kombe ma gidwaro go or moyier gi ne godo. Ng'ato aneno kendi ka penja ni to penje na jatelo to bende en gima kare
ka jotelo ndiko wedege e kombe ofise mabende gitele ka bende en achiel kuom weche mosewuok e counties mamoko wachno ero mar ndiko wede kanyakla kod osiepe ka wang'eyo iwacho ni idwoko lwedo ka indie wang' duoke nyaka chop kanye. Ingeni politics opogore gi kombe moko mantiere go. Iyudo ni seche migori ne kom intiere gi jok moluori makonyi goyo lwenyno. To ei jogo ibo yudo ni intiere gi wede, intiere gi osiepe. Tadieri makende en ni it's easy mondo reward ng'at misetiyo godo mabe iseform godo some basis of trust. Nikech mondo kawa ng'ato nono from oko bebedo matek. But kapok iyiero ng'ato, or gima seneno katimore e political arena ni, kopo ni pok iyiero ng'ato, nyaka ing'eni be entiere gi qualification mowinjore mar donje koma odwaroni. Kopo ni ng'ato dwaro bedo ward manager, be entiere gi qualification mobedo prescribed seche ma nini kombe gi I olandi. To be en ng'at ma an bende kaka jatelo, nikech adieri makende be en ni politics ka en kuma pek kabisa. To trust en gima dwarore e hali ya juu. Koro kopo ni indiko ng'ato, nyaka indik gi ng'at ming'eyo mokwongo ni be inyalo tiyo godo, to mar ariyo ni to be onyalo kano ni weche ni makoni gi koni. Ma oko chal ka gima weyi duk makata kopo ni nitiere ng'ato ma oko nyalo dwaro kaka donjore kodi, to onyalo geng'oni kapok masira or shida mora mora odonjoni. Koro aparo ni ok onego bed ni ng'ato ng'iyo ni en ng'ato ng'iyo ni ng'at mindikono. Be wanyalo kete ratil ma wang'ini be onyalo or ochopo kumonego bedni owinjore godo gi bede office ma indikene godo no. Mikkie ka watieka aneno ka antiere penjo moro madonjo kaendi ma bende wacho ni e assemblies gima tiyo en pesa, omiyo jotend migepe mogwel go duto kata beyo kata richo to ibiro puodhgi nikech omenda. Iwache ang'o? Ok anyal wacho nikech ok ang'eyo. An ma igwelo na mokwongo to pok abedo situation mang'eyo gima timore e iye kata cha. Until abedo ni anyalo wacho gi teko modhuro ni mae gima timore e assembly, aparo ni anyalo weyo mana ka wacho niya jok moko nitiere moko hitimo. Koro yudo ni mondo odwar mondo chop kumodwaro gikeno kata tich modwaro no, obodwaro ni mondo owuogi ji achiel ariyo adek mantiere committee mapuodho jino mondo yud godo gimoro. Ma awacho on a point of hearsay. An specifically kaka Mikkie pok awinjo gima kamanero be pok experience gimoro ainano, koro kanyal wacho. Erokamano ahinya. Sawa bende aneno ka chopo giko mare. Mana ka wadhi ka watieko en bende ng'ato nyisa ni mondo iwuoye matin e wach mar Safach MCAs kata dhi e wuodhe mopogore opogore ma iwacho ni chamo omenda mathoth mag assemblies kata mag counties. Safach MCAs ng'eny gi okena na safari ni wuotho wuok. I want to give an example gi kaka wuodhe ma wasedhiye or gima ntiere mbele kama onego wadhiye. An no yiera kaka member mar CAF, manyiso ni I represent county ma Kisumu e od bura mar counties te ma Kenya. Koro ibo yudo ni nyaka dhi kachacha e meetings go, or nyaka dhi e wuodhe go. To wuodhe go adhi nikech nitiere gik moko mochuno ni mondo adhi mondo an bende ang'e or mondo alan. To kanyal timo mano ka antiere kae. Seche moko be wadhi kucho mondo wasum paro kuonde moko mopogore opogore ore counties mopogore opogore or kata mana countries mopogore opogore mondo waduog gi parogo ei counties mekwa mondo wanyal ni wan bende wanyalo kelo parogo mondo ti mondo kony godo jok ma wachung'negi kaka members ma county assembly. Erokamano ahinya Mikkie Ochieng kombedo kodwa odhiambo makawuono ka watwake weche mopogore mag assembly ahinya mano mar gwelo jotend migepe. Wago erokamano kuom tudi kodwa odhiambo makawuono e chenro mar Mine Wacho.